Ero kamano kum ketera Mogi TV kamano kubuch jopiny chakore sani ayanga wan gi wendo modhi almost donjo studio ka endi Willis Otieno jalup jatend Safina Party to gi Dr. Evans Ongati men janon siasa. Ero kamano ahinya kuom wasecheu. Willis, wachaka ne kodi wasebedo kwa neno chenro mang'eny ma sirikal timo sani to wapenjo penjo maduong' ni gigi gin dongruok koso gin siasa. Isenene ol Kalau, isenene piny makaluo, wagwene makaluo wagi. Gin dongruok koso gin siasa. Ing'e gima ne gipenjo ni chenro mitimo gin chenro magi. To tuo mane machando jopiny sani. To be tuo machando jopiny no be sirikal range ba kuoye. Nikech an ka wuoyo gi jopiny to gima winjo ni chando jopiny mang'eny en uchumi marach. En nyithindo koso dhi sikul. School fees turo jonyuol. En wach mar thieth. En wach mar rawere matindo koso tije. Koso tije ni miyo rawere matindo dhi insecurity. Gunizum makwene no sani go touch. E gwenge wagi. Koro ka sirikal okawo ni gidhi timo women empowerment, timiyo mine manodhiko ka osetiek bu timo rambe odongi 2000 kila group. Nyiso ni itemo timo gimoro lakini ok address gima ne chando jogi ahinya. Nikech dhier mana gin godo chapor gidongo. Koso dhi school mana school to tamo chapor gidongo. Koso tije ma poto tamo chapor gidongo. Koro an aneno ni sirikal temo mana wang ji ni gitimo gimoro. Sani king'iyo by elections otimre ol Kalau. Sani ol Kalau oter jaka boats ariyo. Boats mobete e dam. Yao mana moro mapin ma nyathi nyala yoro gi tiende. To notim by election Homa Bay Kasipul. Dakle sirikal tere boats ariyo go. Kasipul bende joma bebo ne meli ariyo. Mondo giwach ni maino nyalo konyore godo weche mag rech. Sani pogo jo ol Kalau. Ipogo gi nyaka cooking gas manono 20,000 cooking gas cylinder imiyogi. Sani imiyogi mattress ma ol Kalau ji nindo umre gi mattress. Mana lombo iji. Osetende gi nyaka gari ya moshi. Osetende gi nyaka Transformers bende imiyogi. Transformers imiyogi. Koro ka beto sani ma wuoyo kodi ni, sama wuoyo kodi. Gimana ng'eni ya? Sama wuoyo kodi ni. Iwacho wach transformer. Sama wuoyo kodi ni e Siaya County kumae. Ntie gwenge mas ok nenwa e TV. Moko nenwa mana gi solar. Stima onge, load shedding dhi mbele. Ochakre ka achiel gi nus orumo sang'wen. Siaya County. Koro an gima wacho niya, de bed ni sirikal nigi maino mar ng'iyo gima chando jopiny. To gikawo okang' motegno marango ni weche mar thieth machando jopiny gi. Wanyarango nade mondo japiny one bed ni yudo thieth manono. Wan Josephine wacho ni thieth Kenya ka te kobedo costed en 180 billion. Kao billion 200 ikete thieth. Ma ja Kenya mora mora kipande kende to yudo thieth manono. Wan Josephine wacho ni gima chando jopiny gi ni ngima tek. VAT 16% omedo bech gik moko dhi malo kata mala 16. Gol VAT iket 5% sales tax. Bech gik moko te mavatable ogore piny kata mala 11 obedo 5%. Kane nyiew mkate shiling 65, kwenye nyiew mkate shiling 45. Idong gi shiling 20 mfuki. Iwinjo. Inyanyiew godo koro kata mandas. Imedo godo ni nyithindo madho godo chai. Warango ni wach mar kawo gope mabande yagi. Werigo. Wach ni sirikal golo pesa bengi ma Kenya kama kidhi kawo loan tinyis ni interest rate mari 18-20%. Sirikal owekawo hola manono gi. Owene jopiny modhi okawo hola. Interest rate ogore piny obeda tamalo adek. Ikawo loan mar $1,000,000 ichulo mana shiling 30,000 e higa. Koro nyatimo go wandi. Samitimo wandi ni ibro ndiko godo jotich. Mane gima Josephina wan wawacho. Timne japiny gima dhi konyo jopiny duto. Ok jotelo kendgi. Daktari, gigi gin dongruok koso gin siasa? Kinyi nyalo duoko bende Willis gik mowacho. Erokamano. An ka ng'iye kendo wadwa Willis be wacho mare maber. But king'iyo dongruok mwawuoye, dongruok nigi tiende mathoth. Dongruok ok nyal ng'i e face kata e ong'alo achiel kata ariyo. Dongruok kaka adwa chako gi wach mar education kata weche mag somo. King'iyo budget mane Mheshimiwa Mbadi osomo manyo kala chien ni, the highest budget mamalo atamalo mamalo mogik omi education ma en over 700 billion. Mano otim kamano mondo weche mag somo odhi malo. Na king'iyo sirikand William Ruto ma wawuoyeni makawuono ne Nyasaye obedo ker mar piny Kenya, en the first president in a span of 3 years bang' higni 3-4
mondiko jopuonj 100,000 kadhi mbele. Now i jopuonj 100,000 gi ibiro yudo ka 21,000 kuomgi gin nyithindwa ma mwalo Nyanza counties wa mamwalo. Chini wang' ni nyathi luo moro manyo timo education to ndalo manyie gibudho kuom kinde mathoth cha, kawuono nyalo bedo ni onyalo yudo thuolo mondo tiye sirkal mar Kenya kaka ja Kenya. Namba 2, king'iyo programs ma sirkal osetimo e weche mag addressing weche mag laboratories ma nyithindo time practicals kata mana school infrastructure, ibiro yudo ka nitiere a lot of developments. Koro the ratio mar japuonj gi nyithindo gi the facilities are improved. Number 1. Number 2, king'iyo kaka ne uchumi chal kane William Ruto donje loch, kane rais odonje loch gi kawuono, there is a big disparity in terms of stability kata tegno mar uchumi e sechegi. Now, gima dwani mondo kendo achaka wachi ni dongruok ok nyal biro ka siasa onge. Kech dongruok ma Kenya ka en a product mar siasa. Omiyo wan kaka oganda ma mwalo gi jo Kenya mamoko, waneno ni dongruok osebedo katimore nikech king'iyo for example counties wa 6 ma ni Nyanza. Kisumu County no yudo king'iyo development budget moseyudo kuom gik mosetim, percentage mopogore opogore, atamalo mopogore opogore, ibiro yudo ka Kisumu oseyudo 67 billion point 5. Mano ki ichode tibiro yudo ni in what we call affordable housing nigi portion. Chirni mamine wanyalo timo ohala nyaka kata modeko to pod ok gin gi luoro kata gionge gi wasi omi portion. King'iyo weche mag sikundewa ma ji some machalo vocational trainings, ntiere gik moketi kata mana hostels oketi makidhi Rera in Seme tiyudo ka nitiere affordable housing project moro madhi mbele. Kidhi Bondo University ma en tindi luong ni Jaramogi, kidhi Maseno, ibiro yudo ka there is something, nitie gimoro madhi mbele kanyo. Now kichak idhi e road networks, ndalo manyo wane sirkal mokalo ni kata mana yo mamamboleo masani sweko masani timo madhi mbele masani, so far they have done 6.5 kilometers madhi 6.5 osetim kadhi mbele. Magi timore nikech luasi maber manitiere e kind sirkal go ganda wa mamwalo. Okay. Omiyo an anyalo wacho gi teko mang'eny ahinya ni sani to siasa tin to dongruok thoth mwalo kocha. Willy sango miyo chenro gi uno kunegi. Ingeni gima nyisi Trevor. Ingeni mit mandas ene chame. Ni sami ngwe. Uzibane kingie daktari we maler kabisa. Kendo serikal tiyo ne maber kata kuome no wuon serikal tiyo nyaneno giwangi. Joma neno IT neno ka. Oler orieny. To wawachuru gik ma jok maneno wago to gindo gichal nade. Wawacho ka maber. Ni jiketa kani 700 billion e somo. 781 billion e somo. Kane na dier ni giketo mano to gidhi chika pesa to giketo. Kech budget na allocation opogore gi spending opogore, appropriations biro bang'e. Ang'o momiyo ne gimiyo sikunde 95 shillings capitation pa nyathi? Nyisa ni kata ka in Trevor ng'ato mi nyithindo 1,000 timiyi 95 shillings pa nyathi, mo 95,000. Run godo school for a term, kata ka indi tim nang'o. Tindo go chamo tiendegi. Mana chiel. Nyiso education gima jogi timo. Omiyo anyisi nyithindo kasa ni Kenya over 1 million kids non obedi transition ka oke primary, kadi secondary, JSS kana di junior secondary. No kodhi. Mane tuma ntie. Sami wacho ndiko nyithindo jopuonje 100,000 ni nyaka joluo bondike tije mag jopuonjgo. Wabed joma serious. Kan nyithindo kudhi e sikul jopuonjgo dhi puonjango. Nyande kar jopuonj kata 1,000,000 to ngama gipuonjo onge. Koro in terms of quality mar education gimi timo, purpose objective mar education ok nyal yudo. Owacho ka endien owuon ni serikal oloso affordable housing, oloso akiana ang'o gini mang'eny go, oloso chichni. Ng'ama neno wa e TV sani mawuoyo kodini, dhiye
Kisian. Ntie market molos Kisian kanyo gona picha yone Joramogi ne isa. Ka jiloke chirono. Ng'ama ntiere Obambo Siaya Lego Thurwa. Ntie affordable housing. I mean nini market mane gigero. Onge ng'ama ntie iye kanyo. Nikech ang'o? Affordable market mane gerogi nigere mana mag loso pesa. Contractors dwa chamo pesa go. Nikech ok inyal kona ni chiro kama Kisian ma joma uso jonyiewo gi ng'eny gi gin joma safiri. Makalo gi mtokni. Idhi gero gorofa bath ndara 100 meters away. Koro ng'atang' ne mtoka chung'ne kodhi Kisumo, olore mtoka odhi nyiewo rabole koduoge mtoka odhi kuma dhiye. Nyiso kata in terms of assessment mane timo, pre-project assessment, noking'iyo ni the needs mag joma idwa serve, idhi serve nang'o. An gima chanda gi sirikand jogi, en ni giwuondo jopiny, ong'ato ni giluoko wang' jopiny. Inyalo tiekni moro, mato chanda ga pile. Ikawo 1.2 billion pur gi Homabay, igero godo paya. Sani paya ji go e picha. Dini ikawo 1.2 billion no, imi jo rech kaka grants, giket godo fish cages e lake no. Dine sani, kichakana ger paya, en karibu higni 1.5. Dine sani jogi osedo harvest 3 times, kech rech chiek gi dweche 6. De gise harvest reje didek. Dine gido pesa 1.2 billion no, de circulate economy mar Homabay no. Koro indiketo jigo picha e paya, to rech kuma onego bed ni ji gole rech, jo China ma sani timo rech Kisumo, joluo dong' ni luokre mana ipi. Rech no, pigno ok konygi economically. Wang'iuru gima nyalo loko ngima dhano. Omiyo Safina magik mitimo gi teino kine kanyalo loko ngima. Asekoni ni debet igo kwano gi Safina be ung'e ni nyithindo adi manie skul Kenya kaka wuon. Asekoni ni nyithindo moko dhi e skul. Manie skul ni adi? Geti penjo ni inyalo ndik jopuonj. Gimi chakogo ok ichak gi ng'ama nitie e skul. Kech mano dario sedonjo iye. Chak gi ng'ama onego bed ni nitie e skul to kodonjo. Mondo ming'e ni dwaro ndiko jopuonj adi do nyaka ing'e ni nitie skul adi. Anyalo koni ni primary wan gi 10 million. Unung'e ni nyithindo adi. Ema duoki ni primary 10 million. Secondary 5 million. Kenya Universities 250,000 Kenya ka. Mano namba mane dwaro asemiyi. To kora nyisi ni kuom magi te. Kata shida biro bedi penjire niya. Ka primary gin 10 million to transition high school wan gi 5 million. Moko dhi high school gi gidhi kanyo 5 million gilal kanyo. Okay. To kapo gichopo kanyo, gimoko gidwa no wachi, wawuoye ji 1 million monego bed nitie e skul gi. Mano kodhi e skul. Owacho ni ati giketo pesa kani mag bursaries. Wanjo Safina gimo wacho ni very simple. Ang'o momiyo onego bed ni ng'ato chulo primary, secondary gi TVET? Wawacho ni pes jo piny ma gisechulo kaka osuru margi. Onego bed ni kawo pesa ikete primary, secondary, TVET. Costed anyalo koni. Capitation kitimo at primary level itime at 22,000, at 4,000, secondary 22,000, TVET at 40,000. Costed bill around 280 billion. Okay. Makwa keto mano to ng'ato dhi e skul to somo nono primary, secondary, TVET. Kati kota wacho ni. Thieth na koni. Thieth te Kenya ka en 180 billion. Ka 180 billion ikete thieth. Manja Kenya kwa mana kipande to ilu thieth manono. Okay. Wachi ni duoko nang'o? Kamano. Ing'e ni nitiere wach miwacho gi dhok. To nitiere implementation. Kata keto wach miwacho e tim. Kata Willis Momera mwabedo go kani. Embe nong'e ni Safina en mana Safina kaka oluonge no. And ong'eyo ni gik mowacho ni nyithindo nokodhi e skul. And you are aware, in aware, ni 100% transition en gima mandate manomi local administrators together with the parents, the other stakeholders manie gwengewa. Sirikal nogolo amri ni nyithindo te motimo penj nyaka yud thuolo mar dhi e school. And to a great extent, what Willis is saying, ni nyithindo noko dhi e school, is not factual. Because even up to last term, nyithindo manoko dhi school was still being traced. And king of the statistics, mar under the Ministry of Interior and National Coordination, ibro yudo ka gwenge watemo wuoke
nyithindo manokudo thuolo madhi e school koda ni nyalo afford fees koda ok nyalo afford fees were flashed out modhi e school te. Omiyo ka wawuoye national television to nego wawach ne jopiny adiera, because weche mag school e gik momiyo kata wan ka. Willis ni ka as a result of white school, an ka as a result of white school. Omiyo white school ok en gima wanyalo goye mbaka mwakete siasa. Chien kumae ke chato ane gweng'. Nyithindo dhi school, local administrators timo tijgi, maka nyathi moro oyud ni ok nyal dhi school, to en ng'ama igolo kendo itere school ma the nearest secondary school monyalo bede absorbed. Ang'o miyo samoro capitation ni leo nikech mae gima Willis ne wacho. Now 95 wacho 95 shillings. Capitation ing'e ni sirikal nigi process and allocations go gi office of the Auditor General gi all processes mag sirikal bet ka nigi process ma is a bit tedious, and in most cases it is true ni samoro pesa ok chop ne principals gi head teachers in good time. But that is one of the issues through His Excellency Dr. William Samoei Ruto had addressed. Actually he called a stakeholders meeting mar parents, Minister of Education, and even other associations mar collaborating in the Ministry of Education. Ma obedo gi a specific meeting to address that kind of delay. And samani neno manu wadonje kawuono ni, this new term wadonje ni, Willis onyiswane ni to school mane poko yudo capitation. Ng'eyo ne wacho ne maber. Otiek mare mondi. Pok otieko, napano penjo. Onyalo wachonwa ni school mane. Namba 2, king'iyo weche mag thieth, ma Safina wacho ni ginyalo keto ni 281 billion, kaeto gikawo pesa to giketo to thieth bedo nono. Ne wan gi NHIF chien kacha. Kawuono wan gi SHA. Kiwuoyo gi japiny mwalo kanyo, japiny will tell you ni SHA no is working. For jomo register, ng'ama nyalo manigi yuto matin ka Willis kata an, ing'adowa mo matin mondo waketa for jowa mok nyal. And mano is the spirit ma wan kaka jo Africa no chakore chon. Omiyo an ka winjo ka jowa wacho ni gima sirikal timo onge, an kendo jok mabire maniga agenda, to an anene ni mano en siasa ma is normal. But from where I sit, the government is doing all that it takes to ensure ni jowa walk from step 1 to step 2. Willis ingeni 180 billion mi wacho no sirikal to noketo 177 billion. Koro sirikal noketo 177 billion tema pod thieth ok en nono, ji tiyo gi SHA. Uto maru mar manono ni dhi bedo nang'o? Ko bedo na billion adek. Awacho ni niya, cost mar public health Kenya ka. Kidhi e suptande te Kenya ka bikawo the operating budgets magi operate go. Costed, in fact, the actual figure in 158 billion as at 2023. To budget by 2026-27 look at 177 billion. I don't know kongo winjire I don't understand. You weigh administrative budget. And kura weigh the actual costs. Because budget mi wacho nano, mi chulo godo minister, mi chulo godo employees mag ministry. And I weigh the cost of health care. Kuro unbe mechulo godo jini. Over and above. No, over and above. 180 ewi 177 mechulo godo. Sana uwe pesa makori miyo japingi. To pesa nida uwo kani. Ema nyisi niya, gope mabande ya michulo Kenya ka. Gope manokawo gi nyinge jo Kenya, pesa kodo jo Kenya ka. Kuro da wechu. Winya biro mos. Gope mabande ya maiga ni kende, wachulo 2.6 trillion this financial year. Gope mangato nokawo hola, pesa di account ne mapiny maloka. Okwa bichulo pesa no. Koro 2.6 trillion, goal 180 billion, you add health. Goal 260 billion, you get education. Odious debt, go with mabandia. Ningato no dio ka loan, ginyingi jo Kenya. Peso ko biro Kenya. O kwa bichulo, mano agenda number 1 mar jo Safina. Wacha machama mo mani go pe mabandia go oko, okwa chulo. Pesa no. To the dark na, ni kichukuro ko go chulo go pinje ma oko mo ni go pigi. Gima ko ne. Pinje ma oko mi wacho go. Gin pinje mabende kata kirango gi. Gin pinje mobedo los gi gimiluongo ni rule of law. Luo chike. Kuru luo chike mane mar tamro ne kwa chulo. Emergency ni chik ma Kenya ka. Kata chike ma kipenje mi wacho go. Wacho maber ni kikawo hola. Nyaka lu chik mar piny ni miyo hola. Iwinjo? Ma bengi mano chiwo hola go. Sama ini wacho ni
Kenya wacho ni mondo ikaw hola bunge ma Kenya nyaka pod wachno. Okay. Nyiswa kuma ni bungo pod ilo hola ni. Okay. Namba 1. Namba 2. Kikaw hola project nyaka ibedi timo development project. Nyiswa ndara mani ichule pesa ni mani timego. Ka onge to wacho ni mano odious debt. Okay. Ok wachule. Gima osiep na wacho ma anapinge aneno ka indikara jo citizen no tarik dwe mar tarik 9 dwe mar 3 owacho maber ka indi ni ji karibu 1 million 1.13 million ok odhi e sikul transition. Jo KTN bende nuoye tarik 27 April higani wacho the same thing. Jo Nation nuoye. Koro gimoro ji nokodhi e sikul ni ok en Willis be mawache kende. Kara joma neno winjo wasani gineno gi wegi ging'eyo nyithindo mano dhi e sikul odok e udi ka onge pesa. Okay. Kasto namba 2 awuoye capitation. Jopuonj te man Kenya ka jonyuol te man Kenya ka matero nyithindgi e public schools ong'eyo. Kendo head of institutions wacho maber nomiwa 95 Kenya shillings capitation per child. To as at 2017 rate ne en 4,000 per child. In nyisa ni kamiyo nya head of institution head teacher 95 shillings prochiko gabich mondo ran godo school turgi Kanjira. Ditim nade karachuonyo. Ditim nade kata kai ditim nade karachuonyo. Ditim nade. Koro gima wan wawacho en niya. Pogruok marwa jo Safina gi jogi sasa matene. Yolo winjo sasa matene. Gin sasa maging'eyo en sasa mar niya kan maber achiemo maber aneno maber thieth na sirikal osechulona ok adeo gima timo nyawadwa. Wan jo Safina wacho niya walokuru gini mondo bed ni gimoro amora sirikal timo giming'iyo maduong' en ni japiny to dhi benefit nade. Ami example mapok oduoko nagombo noduoko kamano. Ami chiro mar Kisian modern market mogerno mar gorofa no to jo Kisian ma uso e bath ndara Kisian to customers magigi gin joma kale ndara gi. Koro in terms of kara viability mar project ni en white elephant kanyo pesa to jo osechamo gi jo sasa matene osechamo japiny to onge gima oyudo e chirono. Anyisi example mar Homa Bay Paya. Paya ji goyo picha nyaka sani kara sama wuoyo kodi joma goyo picha moko mielo banjo sani kanyo to dini ka 1.5 billion ni ere gi shida madino bet kimiyo jogi grant ni ikawo mine magweng'no women groups tikawo kata the fishermen communities beach management units mar organize timigi ni kila group imiyo kata 20 million grant mondo ginyiew godo fish cages gikete inam bang' dweche 6 to gi harvest. Okay. Gidhi uso rech gini. Sawa. Namba 1 adwa ni mondo anyis wakili Willis ni chiro ma Kisian. Willis ong'eyo ni kata mana kuonde ma mine wa ka use e ndara ma yo moro dhi Bondo, moro dhi Maseno, moro be dok town. Macha is a road reserve ma any form of accident. Actually in the year 2004 accident moro notimore kanyo ma was very serious. Ma joma ne use ding ndara rabolo ne mtoko nyono mine no tho joma no inyore wa so many. Omiyo project kitimo to kitimo project visibility to nyaka ng'i ni to safety mar joma uso chalo nade, because that is an aspect of environmental aspect. Number 2 kamine ka use ding ndara they stand a danger moloyo kagidhi e ot. Now king'iyo kumogere that market pok to rumo is around 75% complete as at now. King'iyo kama entie gi the main road, engineers mano design that market no ng'iyo ni to what is the distance ma is recommended ma japiny nyalo wuotho go kata mana the walking distance gi walking area gi vis-a-vis kama jopiny use. Now kama Willis wacho ni gino is a white elephant. That market okete kama kata ine michung gi mtoka and provision mantiere ni parking
nitiere kanyo nikech ing'e ni as we speak kawuono Kisian market no kata mana parking onge geche chunge ding dara nitiere provision mar market ma kama ne bugo no osebugi mobedo kama koro mtokni bro ka that project orumo tiketo kama mtokni kale ginyalo chung joma ng'iewo nyalo ng'iewo but the main idea mane sirikal temo timo nito be mine gi nyalo uso e kama isakiwa namba 1 namba 2 be ginyalo uso kama kata ka piny ochido to ginyalo we mwandugi to kata source of light pod ginyalo uso nyaka saa 1:30 kata saa 2 magin safe to be en kama is lockable ma mwandu ni kiweyo to kiny pod inyalo duogo yudo omiyo sirikal to nong'iyo gik mathoth en mana ni ka idwaro ilero gi ng'ato to samoro chuni ni nyaki kier wach makata in iwuon ing'eyo ni kama maua uso kanyo kech kata Kamin Willis was one of the traders to use dingio to manye na alternative place ma is away from the road mondo ng'i safety ne mondo gige ne mauso bendo bed safe anaparo ni mano ber moloyo ka ng'ato use ding dara ni ndara chiegni to ndara kanyo mtokni kadhe to king'iyo kucho kia maseno en orido ma mtoka kochuodo kata mana break to lwar mana kuom dhano omiyo ananeno ni mano kama nokete that project is very viable and is the best place korumo tibro neno ka joma nie ndara go te dar ma dhitimo wala kanyo very safe number 2 Willis olose wach nyithindo ma ok dhi school nyisi ni nitiere responsibility mar janyuol nitiere responsibility mar ministry nitiere responsibility mar other stakeholders and we nyithindo moko dhi school ok en responsibility mar sirikal alone sirikal does not work in isolation okoti kende sirikal tiyo gi other stakeholders nikech sirikal matiyo makawuono ma His Excellency Dr. William Ruto telo neni en sirikand Willis en sirikandi en sirikanda omiyo mondo nyithindo dhi e school transitionally the 100% is a concerted effort an effort marwa waduto omiyo ken gima you can apportion a blame on a government alone to janyuol mosedhi moriembe gi nyathi ni dwa dhi school bende we cannot get that record again adwa wacho ni media samoro moro chumbi samoro bende gi report accurately and kuseneno kaka samoro wasebedo ka wadhach kodgi samoro gin accurate samoro bende give mise matin to mano ok rach nikech kidieny ka kidieny nitiere jonekni ma iluongo wa ibano wach bwana igeni driver wadonja ne weche mag siasa sadhi matek Willis sada winjo ne weche gima notimore kawuono owalo no gogolo party ni miluongo ni People's Prosperity Party opposition bende wacho ni Sifuna moromo iparo ni udhi riworu kaka opposition koso uto koro dhi edhe maru ne kiun nikech ji te wacho ni kok uriworu to onge kaka inyalo gol jatend piny Kenya William Ruto e kom iketho sagi Ruto nango Ruto oserem ineno kudhi gole Ruto oserem gima sani koro mbaka ma jo Kenya goyo en ng'ama ma koro dhi biro next then what 1 term 2 term then what en Edwin Sifuna koro wan Josephina gimo wacho en niya mondo wariwre gi jomoko nyaka bed wawinjore paro to ken paro mar pogo kombe ni koro Willis ochung deputy president ni bed prime minister ni bed minister president Wanjigo bed president ngane obed CS interior mano template mosetigo bwasa neno riwruok marwa gi jok mobro winjore go bro bet ni samwa riwore ni en ang'o ma jopiny dhi yude ng'agiri mugogo mbaka winya pod abiro bedo mos Sarach ukiwati amo kaka ni wewe kusibi jayudi ukiwacha wacha ni jayudi again debate ki jayudi nyaka ina and you want together you know uko kumora cheto kwa gima kodi en ya wore e paro gima konyo jopiny koro wan Josephina wasekelo template marwa feast agenda wore ne kwa chulgo pe mabandia wore uru ni school fees obed no primary secondary TVET wore uru ni thieth onego bed no japiny te ok jotelo ke mliwe katuo kara nyeni jogi mayudi go wajumbe ma katuo kata waziri yudo thieth manono nyithindgi katuo thieth manono nyaka mine jonyuolgi thieth manono to japiny ma wuon pesa to yud thieth manono owinjo ni jitayo thieth manono pesa mag chulo osuru odhi thieth ko winjre ni wagol VAT bezi mogore pinyo bena gi 5% sales tax owinjre ni serikal okawo hola manono o pesa mane bengi ma Kenya ka odong ne jopiny interest ogore piny mane template manwacho
ma kowinjre sama koro idhi yiera deputy president kaka idhi yiera ni to jolego ng'eyo jo karachuony ong'eyo jo nyakacho ong'eyo ni Willis kosechama muma ni to chakre kinyne wang'e ni VAT inje wang'e ni thieth bet nono mane gima igone kura wang'e ni skul ok wachul ko jopiny bende kuma gintie giwuok ka ging'eyo niya ni sirikal moyiero ni an bende ating'o gimoro adhi ge oda ok ni mar ng'ato wuondi ni aseketo ng'ato minister kani mar finance kani mar energy ni koro une sirikal tinindo keche odi iwinjo kata ka koro jo sirikal ka wuoyo e TV ka owacho ni janyuol mano wachni ko kinyalo yudo school fees janyuol minyiso ni mano wachni no to ji ng'ama chulo skul ema ng'ama chulo osuru ma jogi tiyogo tero nyithindgi e sikul gitero thieth maloko pinje maoko to japuonj kosa ndi bane japiny wach ni ko kinyalo tero nyathini e skul mano wachni nyaka ibi kaw jukumu mari wano wacho ni ng'ano osechulo osuru tigo osuru ne kwa manufaa yake Okay. mane gima Safina en koro wabo wuoyo gi jok moyie kantie ng'ama oyie winjo wachni ni mae gima agenda ma ber ne jopiny te wariwre kode wan onge tabu nikech ka agenda owin to jo Kenya duto nyaka jo UDA gi bro win ok mana jo Safina kende ma bro wacho skul joma bodhi nono gin jo Kenya te obed ja UDA obed ja Safina obed ja ODM tekno ja Kenya Okay. thieth manono ji duto Sifuna Gowalo nyalo ketho kwano mar UDA korka Nyanza gi Western. ing'e ni king'iyo siasa ma Nyanza to japiny ma owuoyo kuome ni eto nosedhi ka Ruto kendo ento noseyie ni William Ruto tutam to ok goye mbaka adwa ni yud thuolo idhi mwalo kacha iwinja ne na neno gimoro kowichi gi rangi ma miri pati owadwa ni wiche ene ding yo bath ot kama ogwarore mbele ne to buk ma beti nyalo neno gimoro kadhi mbele to maduong' moloyo en ni japiny to setelo mbele kata leaders lawogi mana kayuko japiny osedhi nikech wan to kako oganda His Excellency Right Honorable Prime Minister may his soul rest in peace nosewewa e lwet Ker William Ruto jaluo ma South Nyanza mawuok e counties wang'wen ma piny kanyo eto seng'ado kauli mbaka to ji nyalo goyo Mheshimiwa Walo nyalo mana unveil kata parties apar ok rach Willis gi team ne wakili gi Jimmy Wanjigi nyalo go siasa kendo adwa ni giwuoth kata karachuonjwa kabisa giwuoth Homa Bay mangima gibi Migori gibi Siaya gidhi nyaka Kisumo giwach Safina kaka gajenda magin go to kingima ta ngima wang'iane ni to kogik tarik 10 dwe mar 8 higa 2027 jaluo mawuok e counties wa mamwalo koriwore gi jo Kenya mamoko biro go ombulu ne ng'a anyisi kawuono an put it on record ni William Ruto biro loyo go ombulu atamalo moingo 80 e Luo Nyanza counties and this you can keep to the bank the man you got a loan moro the percentage bane piny because ma biro timore kingima kineno and ibiro yudo ka Safina and abro plead gi wakili Willis ingene Willis are one of the best brains ma wan go through Wakocha mwalo Wakocha and is a very distinguished lawyer makimiyo thuolo to nyalo represent nyaka ICC no, internationally gima koro chanda kode ni ng'ato moro mong'e ni kuma dhi onge okete kona moro koro kete busy otami wuotho go ganda ne mondo kinyo go uloka nikech kichako wuoth gi kawuono to kinya ke go uloka Willis wuotho maber te wuothe maber ni ng'ato kete busy e kona moro an abro kwaye gi muolo gi bolruok mathoth kech kang'iye to telo na matin e nyuol ni ko yie to wuoth go ganda ne nikech thurulo yiengo to karach to yudwa kanyakla to kaber nitie to yudwa kanyakla to maduong' moloyo ni William Ruto ma en ker marwa idok yier gombulu ma thogol mwalo Nyanza kacha kendi biro nene adwa ni kose yier chieng' molendi luonga mondo aduog ka wabed go wadwa ni Okay.
Willis wach mogik gekro rasara ingeni ching lendo ka bibet kode nikech an obet nane milanda koro jo media mang'eny bobiro Go read the state house. idhi manya mang'eny to gima dwa wacho ingeni ka wacho ni jogi wakoche owuoyo kama to kata Raila masani koro bukro pakoni wane mono thagre gi Raila kwakonyo Raila campaign En owacho ten Raila. winja ingeni anyisi maber ni weya wuo en Raila masani koro odwa ni ber no weya broad based no kogone kata Raila kura magi ne jog Ruto niwinjo koro we wuondo ji ni pako Raila kane ber kane ngima kane ochung' nokigone kura we nyiso sani koro Raila ber ni Raila no weya broad based koro Raila ne ber Raila achiel ni ne uluongo ni mtu mtendawili mganga sani koro nikech Raila onge Raila ber mage conmanship mana wacho ga anene yudie kae koro matieko en niya Safina mowacho ni meli tingeni meli kano ger meli kane no aloso meli mare Safina en meli gido Kiswahili ji mang'eny ka bunyeni ne wuoyo kaka wuoyo ni gima no amane meli diterwa kanye koth onge ka ni mafuriko biro onge to nodong ba meli no mafuriko no biro joma ne nigi yie nodonje yie to wan yie wani en yie mar resruok wawacho no reso jopiny e wach mar uchumi to be en demokrasia mare koko join Safina mano be beauty mar democracy wa compete on ideas kwa win Kenya win kage win Kenya bro chandre Kenya chandre sani kala gisani mawuoyo kodi ni Kenya ywa Daka chiel wach mogik. Erokamano. An anyalo wacho ni agenda ma Ker William Ruto nosingo ne jo Kenya mangima Mombasa nyaka Busia to a great extent oseitimizagi to wawacho pile ni siasa ma 2027 en idhi yieri kalore kaka itiyo ne jopiny and adieri mantie ma Willis ok dwa wacho en ni Ker William Ruto otiyo mabe ji penjore apenja ni to kare pesa jo Kenya ne dhi kanye nikech mae sirikal mokwongo gero stadiums all over the country maka wuono nyithindo ma nie talent development mapuonjore weche tuke gi kadhalika nyalo Homa Bay ka wuono inyalo tim all forms of tuke because standard stadium mani kanyo is very standard dhi nyaka Chowajia kuma ncho time the last celebration mano Ker William Ruto tiena ni dongruok gima paro ni rach ne jatend Willis momiyo ywa Willis oduoko chien oywa tiende en ni gineno ni wayudo president ma wang'ni oyieng'iyo jo Kenya te ojapok mang'won mapogo ne ng'ato ng'ato gimoromo kode nikech ong'eyo ni ji te chulo osuru omiyo an anyalo wacho ni William Ruto e president mokwongo e sirikand Kenya mangima moyie no oganda te nyaka yud dongruok koda ne gigo ombulu koda nek gigo ombulu to nikech dongruok en ratiro mar oganda omiyo wadok yiere e awamu ya pili nikech track record mare gi dongruok mosechwalonwa ok kaluo kende te Kenya mangima Mane kama weche ndo maro buch jopiny en Willis Otieno jalup jatend Safina Party gi Dr. Evans Ongati men janon siasa erokamano nyakumgo kodwa mbaka ka walore gi kanyo wabiro neno kaka jopiny biro yiero mbele kae ndio kamano an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach ndendo Ombija tae nyakwar guok ochar pesa unindo maber jo kama